Ni mano nyalo kata konyo jogo eko ma nyiri, jogo eko ma mine nikech nitiere moko kuom chuo ma bende ok ohero tiyo gi rabo yunga. Koro kinde ma bende koro dichwo wacho ni ok odwar rabo yunga kaka miyo isemanori gi mari. Kamano iritori gi mari. Sama okwer ni ok odwar mare cha, in irwako mari no ilingo thi. Koro en opara ni gicha ne onge to kare rabo yunga ni e iye kanyo. To gima dwa nyiso oganda ni rabo yunga tieng' ariyo go. Kirwako mar ng'ama chuo, kik irwak mar ng'ama dhako. To kopo ni irwako mar ng'ama dhako, dichwo cha kik rwak mare. Kech kurwako rabo yunga uduto te, rabo yunga go dhi rudhore to nyalo kelo muoch. Nikech kirwako ariyo, ginene cha rudhruok ne cha nyalo miyo muoch. Mano ng'ama wuoyi kata ng'ama dichwo korwako to ng'ama miyo bende rwako. Ng'ama wuoyi korwako ng'ama dhako kik rwaki. Koro en rabo yunga achiel at a time. To nitiere joma chuo ma samoro wacho ni gidwa rwako ariyo nikech giluoro samoro rwako achiel ok oromo gi jahera to samoro okia kata mana status mano mar jahera mare. Moko be wacho ni adwaro rwako ariyo. Rabo yunga onego bed ni rwako achiel. Kirwako ariyo be pod ariyo go nyalo muoch. Kaluwore gi friction mar rabo yunga kako lose. Koro an akwayo oganda wa ni sami rwako rabo yunga rwake achiel to be irwake makare. Ok ithor rwake arwaka kata mudho. Irwako rabo yunga kinene kama. Ok isim taya ni idwa rwako rabo yunga kik ng'ama in gono ni kik ne ni rwako. Inyalo rwake marach to kirwake marach to odhi muoch. Koro afadhali iti kode e taya kamineno ni gini tarwake kama tarwake maber. Kamano. Chenro ma kama dina beni en mar odhiambo dine nyiso ni kwara mge jwang kaka inyalo rwak rabo yunga e yo makare. Mane sana ng'eni nyithindo bende neno chenro nyaka koro wauma moko mana kaka joka ng'ato donge. Koko mano wasemon moko kuom ote ma bende donjo. Ano ka ote bende thoth obiro mana temo kar nyalo marwa kawo gi mana matin to bende minyalo mana some yamo. Nitiere jano marwa wacho ni happy Valentine's to you all at the studio. Wacho ni rabo yunga is a challenge at home. Most dispensaries are far from where we live, making it difficult for most of us to go for them. Kidhi ome mabor tinyalo yudo ka wendo osedhi. Aya, penjo mar ariyo wacho ni pesa bende onge, ibiro nyiewe ne wendo, ibiro nyiewo ne wendo omena koso rabo yunga. Mano penjo mantiere kanyo. Kevin Omondi wacho ni nyiri tinde osiko mana ni kondom ramo igi, koro gidwa mondo wati godo. Mano kendo ote machielo ang'ino dhi bedo kwalos about myths gi misconceptions ma bende ntiere. Ruth Nathio Chieng wacho ni rabo yunga ber e yor komo nyuol ahinya to ne joma mine ma family planning chando. Ogeng'o tuoche, iwacho ni town to thothgi tiyo kodgi, dala rabo yunga ok yudre mayot. Pesa bende onge maginyiewo godo nikech rabo yunga bende beche oidho. Omedo ni rowere oluoro dhi ng'iewo gigi e duka nikech giparo ni kinyiewo gi in kako chot. Aparo ni mano bende wach moro myth manyalo nyak walose. Bende wacho ni sirikal owinjore osambaza gigi e gwenge kendo onego los youth programs mar puonjogi kaka itiyo kodgi. Wamaka gi kamano, ang'eni ote bende ang'eni odhuro gi sani. Mose donjo. Ing'eni jok manie town kaka wan samoro nyalo wacho ni rabo yunga yudo mayot, nitiere chope, mato wacho ni mag public ma samoro iketo. To dala yudo ka rabo yunga